Geno mara ni rio makare nyakwar mgajwang machiegni chone mar migago en sa abirio tarik 28 dwe mar achiel gana rio 25 waiko ni mathoth mag mosebedo katuche pacho kanya kane pinyruok kinyi makawuono duto e Ramogi TV bethuolo mar go kodwa mbaka wantiere lai mar ote machuo kari adek wachano no kabine wantiere lai Facebook Ramogi TV K imbwe mar S kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche favor, bias, affection, ill will. Aput mane oyier mar kedo gi nek wakeni e pachoka ochawa muma kawuono ne chako tijgi ayanga. 14 billion is going to secondary schools. They are receiving this money as we speak, so there is no point to make those threats or even close those schools. Jatend migao mar somo nyiso jopuonj ni kik lor skunde nikech rem chwalo omenda duto madwarore skunde. Duol mar EACC oyango ni buche mibadhi maloya 5,000 nochwal negi hiko omenda 2023 2024 ka 221 kuomgi nitiere doho. Machiegni nyakwar mgajwang' e chendo ni mar migago nyinga Lydia Okeyo. Mar mamine 170 nowito ngimagi e yor nek magalagala e pachoka higa mokalo kende ka yare higa mar 2016 to maromo mine 930 osenegi kalore gi report mogol kod riwruoge moriwo Africa Uncensored Odipodif kachiel gi Africa Data Hub thoth mine inego kod chuogi tamalo 66 majonek mag mine mosechwali e doho chakre higa 2016 nyaka 2024 ni e kindi higni mar 18 nyaka 35 Yuto mondi kod mathoth bang' choko paro ma jotelo mamoko kamore wa jotelo mane lose kinde chawa muma maraput manoyer ko jatend piny e kedo kod lwenje ma kit chwech. That I will at all times obey, respect and uphold the Aput mane jatend piny oyiero chak higani marango kendo chwalo paro mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Okinyi makawuono chamo muma mar chako tich ayanga e nyasi ma oyuorie kod jotelo ma opogore kama oriwo jagoro ma ongirore migao mar arita Raymond Omollo. Motelo ne yiero mar apudni piny Kenya ne ochwalo ripode mathoth mag mine ma inego e yore magalagala e pachoka. Kaluwore kod ripot ma ogol kod riwruoge ma opogore kama oriwo Africa Uncensored Odipodif kachiel kod Africa Data Hub maromo mine 170 ne onegi higa mar 2024 kende kayare higa mar 2016 to maromo mine 930 osenegi e yore magalagala. Ripodno yango ni thoth mine inego kod chuogi atamalo 48 inego gi chuogi atamalo 29 kod osiepegi machuo atamalo 14.5 kod anyuolagi ka chuo mamine osewerego bende nyayo lwenjegi. For the last 6 months the country has recorded more than 100 cases of femicide. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV. This causes immense physical, emotional, and economic harm to individuals, families, and communities, and exacerbates gender inequalities, as well as impedes sustainable development. It is a reflection of deep-rooted familial and societal issues which present a profound threat to our collective pursuit of gender parity, national security, as well as training our social fabric. Emine ma onege higa mar 2024, atamala 14 ne ogo kod gik madik, atamala chielo wang', atamala 19 chadhi, atamala 11 ne obambi, atamalo 25 ochuo kod pala, ka atamala 4 to ne ode. Femicide must end in this country. If you look at what has happened in the recent past, it is really horrific. Really horrific. People carrying motionless bodies, mutilated across streets. It is really horrific. And that means this task force has a huge responsibility to ensure that this issue is dealt with. E higa ma okalo kwan mar ji ma itweyo nikech ketho mag rocho ratich nyidendi e yore ma opogore ne omedore kendo gichamo muma mar apudni
geno nitie ni kwan mar mine ma inego dhi dok piny e pacho ka. We pledge to execute our mandate with precision and professionalism to provide the country with proposals that will offer a lasting solution to the issue of gender-based violence, including femicide. Counties ma ichano ranga hinya oriwo Nairobi, Kiambu, Kisii, Kitui, Nyeri e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migao mar somo Julius Ogamba olero ni piny owacho osegolo siling bilion 14 ne skunde ma pacho ka komedo ni onge tiende jotend skunde olor skunde gi. Migos no telo ne chenro mar chwalo buge somo ne skunde okwedo tim mar jotend skunde bogoloro nikech deko mar omenda ko wacho ni pesa modong ibiro chwal bang'e. 14 billion is going to secondary schools. They are receiving this money as we speak, so there is no point to make those threats or even close those schools. And as we've indicated to them, in this country we have challenges. What we all need to understand is the government is ready, willing and able to handle those challenges, and we are aware of those challenges. So when there's some delay, the threatening of sending the students back home doesn't help, because it is the government that are supposed to release those resources. So we are working very hard to ensure that the resources are released on time, and the issues arose this time because they were the government under National Treasury was paying the debts and all that. But last term, we were able to release all the disbursements before the schools opened. Migao mochung'ne koro futo mar kor lwasi e pacho ka oyango ni koth masani chwe gwenge moko ma pacho ka biro dok chien kochakre chieng' tich ang'wen jumani. Gwenge ma pod koth goyo gin kaka masawa mar piny Kenya, gwenge maluoro nam Lolwe, gwenge ma Imbo, gwenge mag Hoho mar Okak kaachiel gi gwenge ma milambo ma ugwe. Dr. David Gikungu, ma en jata tije migao no oyango ni kata obedo ni masirni mathoth osekel gi koth ma pod medo chwe, chak higani ne gikoro ne jopiny ni koth biro bedoe. All episodes were actually anticipated. If you look at the forecast that we gave at the beginning of the month, or if you like, at the end of December, when we normally issue the monthly forecast, and the other forecasts, like what we gave on Friday last week, we had anticipated or forecasted that rainfall. It's affecting mainly some parts of western Kenya, Nairobi, and a lot of parts of Kajiado County. Kwa dhimele nyakoro mgajiwang duol makedo kwa mibadhi e pachoka EACC yodo ripode maromalo fabich miachiel prabiro kodachiel mag mibadhi hiko menda ganario prayo kodadek ganario prayo kodangwene kinde keta yanga ripodno elok tich mar gibo ma Nairobi. EACC owacho ni file 534 podi nono ka buche 221 nitiere doho. EACC bende owacho ni mwandu maromo bilion 2.9 mano oyud kokalo yor mibadhi oduok ne wegi. Jakom maduol no mar EACC Dr. David Oginde wacho ni mit bilie ma ni nyime pacho kaka chiel kuom kido mag mibadhi anyate pise mag piny owacho. Bende okwayo utelamo kod jodolo mondo mekiki ye mibadhi e kanisni kendo gikaw chung motegno mar kedo kod mibadhi e pacho ka. And so there is need for Parliament to help us in strengthening the existing legal framework to address challenges that impede the effective anti-corruption interventions. In this regard, we call upon Parliament. There's right now a bill, Anti-Corruption Amendment Bill 2025, that has been published by the Honorable Attorney General, and we commend her for that, to address some of the gaps that exist in the current laws so that the legal framework for fighting corruption can be strengthened. And so we want to call upon our members of Parliament, both in the National Assembly and in the Senate, to give this their support so that we can strengthen these laws that will enable us to do a better job. Members of the public are, of course, the key stakeholders. We want to call upon the public to discharge their civic responsibilities and support in
our anti-corruption initiative. And we want to ask our members of the public not to engage in acts of bribery, corruption. Duol mochung' ne arita e riwruok mar piny ngima obago romo mar ariyo matwak ewi rochruok mar arita e piny mar Congo. Romo ni moluong jotelo ma Congo biro bang' ka kweth moro mar jomahundu maluongo ni M23 mako mafuanda boma ma Goma. Teresa Kaikwamba ma en jatend migawo mar pinje ma oko e piny Congo yango ni ok nomor gi dwaro mane duol mochung' ne arita e riwruok mar piny mangima nigo mar golo jolweny e piny mar Congo. Jatelo no bende dwaro ni mondo piny Rwanda koro yange lela kaka achiel kuom pinje mamonjogi bang' jolwenjgi nenre ka gima siro kweth mar M23. The mission has begun temporarily relocating its personnel and their dependents from Goma over the weekend by air and road. The process is ongoing, with relocations continuing as I speak. Obviously, the safety and security of our personnel is and must be paramount. We had a very brief discussion, so attacking United Nations peacekeepers is totally unacceptable. That was clearly voiced, and a lot of concern what is really happening. So, of course, the question for us is what kind of role can we also play there? But all these events are very quickly developing on the ground, and we are trying to send signals to Rwanda, Congo, what we want to see and how we don't want to see any escalation of the situation. But as you know, it's very complicated. Jokanya sekta mar kunyo mwandu mayudre buolo moting'o mula e kaunti ma Migori ochako chenro mar geng'o tho e kuonde mag kunyo mula e kinde ma kwan jogo ma owito ngimagi e kuondego medre e kaunti no. Ji maloyo 4 osewito ngimagi e kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori nyaka ne higa ne chakre, ka kwan mathoth bende oseyudo hinyruok. Jakom komiti mar jokuny mula mantiere buolo matindo e kaunti ma Migori Eli Duro kod apisa matie migawo makedo kod midhiero mawuok apoya e kaunti ma Migori wacho ni gidhi nyime kod keto kenge mar duoko piny tho e kuonde kunyo mula mwandu mayudre buolo. Nekech nyowan gi koth mang'eny chien ka, thoth bugni koro korgi yom omiyo gikawo hatua makende mokwongo mar hakikisha ni bugni gigo gisiro korgi motegno maber mondo gibed gi usalama maka jowa dhi tiye to ok giwit ngimagi nekech samoro ne ok watimo gimoro mane owinjo watim kaesto miyo jowa wito ngima. Senyruok mag kuonde mag kunyo mula timore nikech teknoloji moti godo e kuonde mag kunyo mula gin teknoloji machon. Maka wanyalo kawo teknoloji ma kawuono ma instead of tiyo gi yien ma weak to wakawo pillars moger maber gi chumbe to gi concrete, simiti gi kuoyo to gi kokoto motegno maber mobedo approved gi engineers, to aparo ni thoge mang'eny wanyalo geng'o a great deal as a government. Kwa timo licensing ne joge wagi to sikikoso pesa to inyalo dhi e financial institution machielo to konyi gi mula moro matin midhi iloso go bugi chayo makare makata ka koro jitie to weche mag tho kata yudo ajali koro bedo matin. Jokanya sekta mar somo koro dwaro mondo mi piny owacho chiw ler ewi deko mar omenda ma ichiwo ne skunde Thurka bang' sirikal golo pesa manok ne skunde ma ok chopa tamalo 50 mane gisingo. Kalore kod jagoro mar Kupet bade ma Kisumu Zablon Awange kod nyawadgi mar Nat David Obuon, tao skunde sani tero jotend skunde ng'wech ne mar omenda maromo milion 19 mane sirikal ogolo juma mokalo moka gino mamiyo riembo gino makoro miyo riembo chenro mar somo e skunde bedo matek. Koro gimiyo piny owacho nyaka tarik 5 dwe manyien mondo chwal omenda duto atamalo 50 kaka ne gichiko mondo mi jotend skunde oyud yot kotenre kod chenro mag tawo weche mag somo e skunde ma Thurka. To pesa moor higa ni en pesa matin completely, 19 billion instead of 48 billion. Mano nyiso ni principal nyaka ng'e kaka gidhi meet the shortfall. Chon
kane pesa sirikal oro pesa matin e first term, so senior school principals ne onge shida nikech ne nitie joklas 9 mane report miluongo ni form 1s. Jogi ne biro ga kosechulo fees higa mangima. Pesa ni ema nitiyo ga godo to chulo suppliers full amount mondo suppliers obed gi siso makelo pesa moko kata kelo materials e school. Principal iro to sani ginene wiyegi gwaro wiyegi ka giparo kama gidhi yude pesa moko. Nwa ineno ka principal of skunde mathindo thindo miluongo ni sub county schools sani ochomo mana bank kawo loan mondo ka giran godo skunde go. Ok onego bed ni chopo kamoro ma principal tiyo gi pesa ne mar running the school. Ere ka ite gicha kusomo as they move kaka gikore mar the pathways next year. This is yet to come out clearly. And coupled with infrastructure. Classes nyogere ne sikunde. Ok ne sikunde te. Moko podi gero sani. But as they do that, putting tiere knock mar infrastructure, classrooms, laboratories, mokoro une kulmatiri kisome. Must should be addressed. And unless this is addressed, we are still seeing very big challenge in our learning institutions. And we want to say it for the onset. Let no one blame the punch. Free primary education, LC, Pokonong alert, Mangizu Nipazago, Poko on account. My kelo, Chinuma, so better Matek Sekundua, Kendomae, Okumi, so much Sekundua, Timaka Kadwana. Familia mohinga par nolalo mwandu modhuro hemach manyo wango udigi Otieno Manyoro kendo omiyo ginindo e koyo. Nokawo jodak seche bura kane gitemo simo majno manokawo negi seche 3 simo makoro nochuno weg udigo oninde koyo. Jodak ma Kericho kwa mondo mi ober chenro mar masiche mapoya ahinya to jogo makedo kod mach magiwacho ni ok oikore malong'o kedo kod masiche makamago. Moto ilianza kitu saa 4 nilisukia tu nikiamshwa na majirani wakipiga nduru. Tuko wengi. Nyumba yenye ilianzisha moto hakuna kitu ameokota, ametoa kila kitu, imechomeka kila kitu. Sisi yenyewe tumepambana, unaona hata mimi ni maji tupu. Nimezima na ngangana kuzima na mandoo. Tunaendea maji kwa majirani huko kukuja kuzima hapa. Tumefeliwa na county government of Kericho. That's the reality. Tumefika hapa kama ile maji ile nyumba haikuwa imeungua. Lakini sasa unakuta gari inafika pipe peke yake haiwezi fika huko. Ikifika haina pressure. So kindly the service money and the emergency team, they should sit down and organize themselves. We don't want to see this kind of embarrassment next time. Daka na par koda boro banga sabiro marodio chenro en migago erokamano kuom kete mana Karamogi TV enoka Judy Nyaramula wacho kachane entiere Kahawa West mora hinya gi chenro enoso modhi manoka yonja dolo wacho ni entiere CBD Nairobi kata wacho kanyone johera mag Karamogi TV bedo godo dichieng makare mora hinya gi chenro ne mar migago wayo matin man migago kikidhiambur. Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Mai chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gichuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. How
do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Munditwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantere Ginyadi, Chemo Mantere Gimit Nyowoyo. Namni, wantere kwa dare mopogore, wangi lobster, wantere gi prawns, wantere go kela, wantere gi oyster, wadan mondo waket gi mesa, wapunjere kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic temia, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetire koda chiemo mamoko magingere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi dutote wakeluni e chenoni mar tedo gi chiemo. Machiegni kero nyakoro mga jwanga chenro en migago wadhi mbele gi miweche manyien. Obila wa Kakamega timo nonro bang' ringre jago moro yudre kato e bungu e gweng' Mashikambi ka bende fuonde moko mag dende oyude ka onge. Kalore kod jodak mag gweng'no kotelnegi Ruben Otiende ma bende en apisa mar nyumba 10 ringre no ofweny kod jodak moro mano winjo tik mapek bang'e onyiso jowetege. Jodak wacho ne jago no dibed achiel kuom jodak e gweng'no. Mano wachore ni nolal jumbe ariyo moko mokadho. Ringre no tere kar kano ringre mar thieth e kaunti ma Kakamega kaeri to bero mondo mi ong'e tienek jago no. Huyo ambaye amekufa pale kuna gunia iko kando yake. Na mwili wake upande ya juu kuna hana nguo. Kwa hivyo tunangoja DCI polisi wakuje washughulikie ndio tujue ni nani. Kuna wenyeji hapa wanasema kuna mtu ambaye ni mzee alikuwa anaishi karibu hapa kwa siku kadhaa 4 hivi hajaonekana. Mwili umefura, kichwa haina ngozi yoyote, mahali penye hako pia mwili unaharibika, kuna gunia iko hapo, hatujui hiyo gunia ni ya nini. Na hii imekuwa vitu inafanyika katika nchi yetu hii, hata tunashangaa ni nini mbaya. Huwa tunafikiria tu kwa maredio, ma TV, lakini sasa leo nimeona na nikajua kweli hii vitu inafanyika. Hata inatustua sababu ukipata mtu amepotea, amekufa na ana kichwa imetoka ngozi ambapo huyo mtu unajua hawezi julikana hata ni nani. Familia morebo maralal mayudre county Masamburu yuak ne obila mondo mi okony gi manyo nyathege manola tarik 3 dweni to nyaka sani pok oyude. Familia no lero ne gi sekale midhiero mathoth ka gi manyo nyathege no maja klas 10 kaka Otieno Daniel leronwa. Anyuola ka achiel gi osiepe mag Anthony Ongeche Nyaega Mayande olal obiro kanyakla e dala gi mayudore maralal e kaunti ma Samburu ka giwero wende mamiyo gi geno kaluwore gi lal Anthony. Phyllis Kerubo ma en min Anthony lero ni nyathine ne oduogo kar sa 2 motieno, gino mane omiyo kwere kaluwore gi grup marach mosebedo kowuothogo, gino mane ochwanyo Anthony kendo miye wuok oko manyaka gie sani pok oduogo. Tena alipotea nyumbani ilikuwa tarehe 3 Januari mwaka huu saa 3 asubuhi. Sijawahi muona mpaka wa leo. Amenipea wasiwasi tukiwa na baba yake. Ilikuwa Thursday, alikuja late. Nikamkataza kwa sababu kuna bad group anatembea na wao. Nikajaribu kumrekebisha, ndio hivyo alikasirika na akatoka asubuhi yake na akaenda. Min Anthony wacho ni bang' lal nyathino
ne gichwalo lipot ni obila kanyakla gi ruoth makono, kendo tok mano ne gichako manye kanyaka gie sani pok ginyago olemo mora mora. Tangu apotee tulienda Maralal Police Station tukaripot, tukarudi tukaenda kwa chief tukaripot, na sasa kutoka hapo tukaanza kupiga simu nyumbani kwa kikwetu na kwa kina baba yake, bado hajaonekana. Mtoto wetu Tony alipotea, tumemtafuta, tumemkosa, hatuna amani, tuko na stress, kulala ni shida, kukula ni shida. Tunatoka tu usaidizi, mtatafutie mtoto wetu arudi tuwe na amani. Rebecca Mbugua maen wayagi Anthony wacho ni nyaka nyathino lal gisebedo gi dagni mar paro kaachiel kod kiondko ewi kama entiere. Sababu tupige ripoti kwa polisi, hatujapata usaidizi, haujapatikana, na mtu yeyote tu tafadhali mwenye anajua kwenye Anthony yako, tafadhali mtusaidie, na tunaomba hata serikali tusaidieni tupate mtoto wetu arudi shule. Mimi mahali uko, mimi kama mama yako ninakupenda mtoto wangu, ninaomba urudi nyumbani nipate amani, kwa sababu sina amani tangu toka nyumbani, sipati usingizi, ninakufikiria mtoto wangu, bado ninakupenda. Anyuola no koro kwayo ng'ata manyalo ng'eyo kama Anthony nitiere mondo mi ochwal lipot ne obila. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jarbura Malaikipia East Mwangi Kiunjuri odwoko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kowacho ni jatelono nobedo jalup jatend piny ka onge duond bura gino mano kelo ne midhiero mathoth. Kiunjuri wacho ni jatend piny William Ruto nochome mondo mi obed jalupne, kendo noikre matimo kamano kokalo kuom duond buche opogore gi kaka Gachagua notimo bang' ka nopuodhe kaka jalup jatend piny. Onyiso johera mage ni onge kibaji kata matin ne golo Gachagua oko marapis, kendo medo ni kata mana twak makamano duoke od bura kawuono to pod obiro mana pinge. Guku nakuo no mweshimoni yako kimuira kiria ena kio tugeka ya muhe hinya na muhi kulira. Mimi nikasema nataka kuingia kwa serikali nikiwa kwa chama yangu ya TSP. Huyu Rigathi akakimbia mlango ya nyuma, akaingia ndani, akachukua kiti ya deputy president. Sasa Dianalia ati aliingia bila kujipanga. Hakusikiza wale walikuwa hapo beleni tukimpatia mawaidha. Tulimpatia mawaidha, tukamwambia jipange, ingia kwa serikali ukiwa na ngari yake, akakataa. Sasa yeye ametupwa kwa mtaro, analilia huko kwa mtaro shauri yake. Ili awe na heshima kwa viongozi wengine. Ni kiongozi gani ambaye anasimama mbele ya watu anasema hawezi sema yeye wengine? Ukimsikiza kila wakati, alikuwa hapa Matanya Center akasema mimi hata kama mnataka tufanye kazi, kuna viongozi wengine sitasamehea. Kama huyu Kionjore sitamsamehea. Sasa kama hutanisamehea na Mungu ananisamehea, wewe ni nani? Ukikataa kunisamehea, watu wa Laikipia watafanya nini? Na kwanza wamenisamehea kukutoa, na ukirudi kesho nitakutoa tena. Baka upate kujua viongozi wanakaa namna gani. Ati kwa sababu fulani ametolewa kwa serikali, ati Wakikuyu wote watoke ndani ya serikali. Ati kwa sababu wewe fulani wa fulani huko kwa serikali na hatujui mlikosania wapi, sisi wote sasa tutoke. Ati ukitaja jina hata umeanza kutupanga nani atakuwa mjumbe, nani atakuwa MCA, nani atakuwa governor, umeanza kutupanga na wewe mwenyewe hujajipanga. Wakati serikali wengine wanaongea kuunganisha Wakenya wote marafiki, wewe unasema tujitenge kama watu ya Mount Kenya region. Hiyo hatutakubali. Kuna majwana ndreka gima chenro matieko gedo magudi manego goyue kardaka ma alema mayudre kar chungod bura mafunyula kaunti mabusia dichung tok jotich chungo tijgi mar gedo. Jotije go seo wuono rak mar gedo kuoma rem chwalo omenda gi mar okumba mathieth gi NSSF kata obedo ne ing'ado gi omenda go e osara margi. E kaunti mabusia e kardak ma alema mayudre kar chungod bura mafunyula, jotich magero udi manengo gi oyweyo mamoko kuome gin mine ywak kaluwore gi lwasi marach mar tich. Ginyiso ich wang' margi kagiwacho ni sandogi ka bende chulogi omenda manok kipimo gi tich magisebedo ka gitiyo kuom seche 9 kopogore gi seche 8
Kuna ubaguzi. Waangalie hata sisi pia tunataka kazi, hao watu tumekuja hapo karibu miezi mitatu hatupati kazi. This project here affordable housing, it was supposed to create employment opportunity of the people from Samia. And unfortunately, you will get that most of us are educated, but hata kupata hapa kazi inakuwa ni ngumu. Ukikuja hapa, people are sourced from outside Samia, na watu hiyo hawaangalii. Mshahara ni duni. Hii project yenye imeletwa Funyula hii imefanya watu wote wa community ya hii Funyula wamekuwa masikini. Kwa sababu gani? Madeni yote ya huko mama chakula, mama nini, mama kila mahali ni madeni. Uongezwe pesa mainta, mtu umesoma umekuja ground unapata unalipwa 175. Hiyo ishafanyika wapi? Kama rais anasikia 175 haitusaidii. Kama hii ndo affordable yenye alitaka kutusaidia nayo, atoe hapa bana. Jotijegi oramoneo gibidoke tich nyaka dwaro gichopi ka bende giseyo wego rakgo kuom sandogi kendo bedo ka buogo riembogi e tich maonge gimomiyo. Kata kamano, wego rakgo ne odagi golo wache wiseyo makamago. Mimi ni mama hoteli hapa. Na mimi ndio napikia jamaa chakula. Hao jamaa tangu mwezi wa 10 wanahepa na madeni yangu. Nikiwauliza wanasema wamekatwa pesa yao ni kidogo. Mimi ni mkazi wa Alema. Mimi uchungu yenye niko nayo bwana rais. Mimi nafanyia kazi 300 shillings only. Kutoka asubuhi. Hakuna mambo na shaa bwana. Tafadhali tunaomba serikali tusaidie. Yaani tunaumia na tunaona watu wako nyumbani tafadhali. Tumezusia hii tufanye kazi mpaka waangalie ishe yenye tunahitaji hii concern. I want to urge our area MP to act on this. We want to be employed here. We are learned. We have papers and all that we want is just employment. You don't pick up kusema at we are all Kenyans. We know we are all Kenyans, but this project is for Samians. Chenrono mar omenda maromo bilion 2.6 ne ochaki higachiel mokalo e seche ma kaunti ma Busia ageto yudo udi maromo 10,000 koke chenrono. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Kaunti ya Migori oyango ni en achiel kuom counties mantiere kod kwan mamalo mar timbe mag akwede mag kit chwech kod lwenje magudi. Man kaluwore gi nonro ma oyangi gi duol marango yore mag thiro lwenje kit chwech e Thurka. Jafwambo marwa Daniel Otieno tiere kod ler. Kaluwore gi nonro motime juma achiel gi duolno marango yore jiwo tiyo makare kind kit chwech kod geng'o lwenje majuko kit chwech, oyangore ni kaunti ma Migori, Murang'a, Meru, Taita Taveta gi Bomet emoseketo kwan mamalo mar akwede kod lwenje mag kit chwech. Jotend duolno ka otelnegi gi Rema Jaldesa wacho ni lwenje mag kit chwech osekalo atamalo 51. Lweny mar negruok mag joma oherore kata joma nie udi ma oneg ng'ato nikech kaka nonyuole. Nenore ni piny mar Migori, piny mar Murang'a, piny mar Meru nyiche statistics margi ni malo ahinya. Migori mare en at 51%. Ewi gima dibed ni chwalo lwenje mag kit chwech Migori, duolno wacho ni kit dak mar jopiny makono kod timbe kod kido mamoko osebedo kanyayo timbego. Weche kaka ji odak ne culture margi, the cultural norms, samoro contribute gi kaka ji nyalo loso weche gi ka gin weche moko bedo maber ka nitie conflict. Moro ng'ato wacho ni en dichuo, moro ng'ato ni madhako. Nonro bende lero ni Nairobi, Kiambu, kanyakla gi kaunti ma Nakuru otelo e kwan mamalo mar nek mar jomamine. Kakoro gi sani, kaunti ma Kisii, Kitui, Meru gi Nyeri bende osechako nyiso kwan mamalo mar nek mar jomamine. Alarmingly, Kisii, Kitui, Meru and Nyeri have now joined the list of high-risk counties. Duolno bende ojiwo sirikal mondo mi okaw ting' mar neno ni timbe mag lwenje mag kit chwech otieki pacho ka. The commission call upon all stakeholders, that is government agencies, policy makers, civil society and the public to make urgent and coordinated action to put an end to femicide.
Apisasgo dwaro ni bede migepe mag piny owacho, jotije piny owacho, doho kanyakla gi jopiny mondo mi oti kanyachiel mar neno ni otiek midhiero mar nek mar joma mine kod lwenje mag kit chwech pacho ka. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Ten months ma Migori okumo wuoth kaachiel kod kwath mag jamni boma ma Migori mabiro bang' mokuom johalago jodak boma. Katibu ma Migori golo ywak gi kutenre kod masiche mag apaya ma ikelo kod jamni to ahinya dhok maluwo chuny boma ma Migori ka itero e chiro. Jojuma ngiler ko ya kaunti ma Migori. Chieng' wuok tich kaachiel kod tich abich ma juma gin odiechieng' ma chiro mar dhok makababu. Chakre saa 1 okinyi nyaka saa 11 mar midhiambo. Yot mondo igwenyri kod dhok madhi kata mowuok e chiro kaluwo chuny bomano ma Migori tir. Josemb dhok gi madhi kata mowuok e chiro ringo kod dhogi atenga e chuny boma ka gilawo saa ka dhok magele bende bokoromo dendgi. Kalo kod dhok e chuny boma ma Migori osekelo midhieche ma opogore ma oting'o masira mag apaya. Kata mana chiaye onego bed ni iting'o gi mitoka from one place to the other. Kisegolo gi e chiro, kawo gi lori mondo gidhi kuma ginyalo dhi. To ka ok inyal, to waketo thuolo ne joma pod ok manyal manage that level mondo luw gi dhok oko mar town. Juma mokalo japuonjre skul primar mane oriko ni owuok e sikul ne donjruok bang' dhok mane owuok e chiro chieng' tich abich mar juma mokalo ne tuome. Chieng' tich abich kuom dhiang' dhok makalo e chiro ma iriembo gi johala. Kane dhiang' ogore kuom nyathi sikul mohinyo. Kane nyathi sikul ae sikul koro dhi dala godhiambo. Gikos traffic jam kendo giketho gige ohala ma mine gi jogo mag ohala e town kanyo uso. Joriemb boda kod johala mamoko ywak ni dhokgi maluwo chuny boma ma Migori osebedo ka korocho chendogo mag wuoth ma oting'o kelo masira mag apaya e chuny bomani. Sama gikalo kodgi jogo semba dhiang' mok ng'i kani dhiang' ne oluwo kar kanye to ng'ado kanye magada kaka samoro apiko kata kaka nyalo gwenyore kodgi nyalo tami. Samoro johala kalo gi dhok mang'eny madin nyaka yo magada waseneno ka dhiang' ochuoyo ng'ato ewi apiko mohinyo kabisa. Tend Municipal ma Migori ka otele kod manager ma Municipal Dismas Owino ogolo chik machungo wuoth mag jamni duto e chuny boma ma Migori. Chakre kawuono ok wadwar dhok gi chiaye moramora ma ikalogo e chuny chiro ka ji dhi e chiro kababu kata ka ji ya kababu. Wan gi bypass moluwo chakre Kakrao to kalo Wasiyo to odhi nyaka kababu. Wadwani mondo jogo luw yorno. Ka opogore kod dhok maluwo boma ma Migori ka dhi chiro, Tend Municipal ma Migori bende koro kumo nyaka dhok ma ikwayo e chuny bomani. Nitiere jogo ma opidho dhok gi chiaye ma matindo tindo e town ka, moting'o anguro, oting'o diek, oting'o rombe, oting'o dhok. Ok wadwar ni gikwayo e town. Jatend askeche ma kaunti ma Migori Evans Akelo chiwo chik ne askeche ma kaunti mondo koro mak wegi dhok kaachiel kod dhok moyude ka koro luwo kata kwayo bomani ma Migori. Ka ok iket jamni ni kuma owinjore kaka owinjore sama owinjore to koyudgi kuma rachno tibiro make. Kosemake tibiro mak wuon gi nikech dhiang' ok nyal bedo ga kili malo dhano. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa Migori ateri nyake kaunti ma Homa Bay nyakoro mgajuanka moko kuom riwruoge ma ok mag piny owacho. Maselo sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay komakre gi migawo mar thieth e kaunti no medo jiwo lweny mar kedo gi tuoche manosejuang ka iparo ne giserumo. Mani oneno ni tuoche makamago kokelo hinyruok ne oganda. Chendo makamano gichako e kar chung' od bura ma Suba North kaka jafo marwa Ali Abich leronwa. Riwruoge mopogore mok mag piny owacho ma osebedo ka siro sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay osebedo ka bago chenro machiwo thieth nono maonge chudo ne jopiny e kor gwenge. Chenro ma gisebedo ka gidhigo nyime ka gimakore kod migawo mar thieth e kaunti ni gidwaro mar kedo kod tuoche mane osejuang ka iparo ni ne giserumo kod mago mathoro pondo kuom dhano. E kar chung' bura ma Suba North jolony e weche mag thieth yango ni tuoche mane osejuang kiparo ni ne giserumo ma bende lakteche gi yudo tek thoro hinyo jopiny ma koro migawo mar thieth e kaunti ni katiyo kanyakla
kanyakla kod riwruoge mamoko koro kedogo. Suba North en kama semi-arid, en kama beto tuo. Koro tuoche nitie mang'eny mabiro nikech lack of safe waterbed. Experts nitie matin ahinya Mbita waka kata Suba North waka. Mon thagore kabisa. Kata ka gituo to gine ma pod gitedo, gine ma gidhi e chiro, mondo nyithindo oyud gik ma gichamo. To ka ng'iyo gi kaka dokta taneno ka gituo kabisa. Riwruoge makamago katiyo machini kod migawo mathieth e kaunti ni kaka yor reso jopiny e kor gwenge mayudo pek kaluwore kod tuoche makamago koro chako chenro machiwo thieth nono maonge chudo ne jopiny e kor gwenge ma Suba North. Chenro no madhi kaunti Labich geto dho wedhe kaachiel kod kor gwenge ma jopiny yudo pek e weche mag thieth. Wagombo ni jothurwa oyud thieth sana sana e tuochego ma samoro kwadhi e osiptende ma kuondegi to koro waonge gi dakteche molony manyalo konyowa fwenyo tuochego to gimiyowa prescription makare. Wan e gwenge ma Mbita kaendi kuom juma achiel ka dakteche moya oko gidhi to giweyowa not only ka githiedho jowa to giweyowa bende gi knowledge ma enhance kaka wabiro bedo kwa handle cases machalo magibiro konyowa fwenyo kawuono. Kuneno wa launch nyaka clinic ma wadhi bedo ka wanene jotuo ka wasetieko camp. Koro warwako jotuo te mantiere Homa Bay County ng'ata manigi weche mag nyodo. Mane gima clinic wadhi specify, lakini camp ma watimo kawuono en general camp, wathiedho tuoche duto. En chenro mabende nywando kanyakla nyaka jotelo manitie kor gwenge ma koro jiwo jopiny mondo ti kod thuolo makamano mondo giyud konyruok e tuoche mosebedo ka chandogi. Ka wasebiro e health camp to wanyis tuoche machandowa. Gine ma ging'eyo gimomiyo gino timore wan wakia. Koro mi adwa ni openness obedi. Ariyo, agombo ni mondo wa mobilize jopiny omed biro mang'eny. Gibiro kae to gibudha. Chieng' machielo ka wakwayo gi ok ginyal biro nikech gineno ni gibiro ketho sa. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Dakika en 42 nyakura Mgajwanga chenro en migago erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV na singo kawo mogo kuom pacho kae kapok wakawo yueyo machielo e chenro ni neno kanyo ote mar Silas Adel. Silas wacho kacha wacho kanyo ni omora ahinya kaka Mama Gladys Nyasuna tiyo matek mondo mi olos chenro mag thieth e kaunti ma Homa Bay. Wacho ni en tich makare munjo bed ni nitiere jotelo mabende kopo kendo kawo ranyisi no makare kotenre kod tich mitiyo Homa Bay County. George Kasure wacho kacha ni entie kodwa chenro kae to bende no kanyo ote mano mar Honorable Byron Nakiru wacho no sichope chenro yo makare no kanyo Judy kata Chok Nyarai wacho no winjowa eyo makare gin gi wuon Shekira dagi Masela kagin tiere katito lisana gimora hinya gi Ramogi TV oyo matin kendo nyakora Mgajwanga waduogo imago mag tuke kikidhi mabor. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako kusign up, now place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie.
kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 0722 638 83 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mago mag tuke nyakwara mgajwang timu wa Keini mar KCB matugo tuke mag volleyball na otieko tielo mar adek mag tuke league maduong' gi loch bang' team mar Kenya Defence Forces sets 3-0 e lap ma Nyayo National Stadium. Jobengi mag KCB noloyo jo lweny mag KDF points 25 kuom 19 e set mokwongo kapok gilo set mar ariyo points 26 KCB nobago jo lweny tugo no bang' luoko gi e set mar adek points 25 12 kendo otieko tugo e set no mar adek. Lig maduong' mar Kenya Volleyball League biro dhi nyime chieng' tich ang'wen. We have new signings right from school, so for them having started with a win this season, for them it's a good show. It's going it's showing them that they're in the right place, they're in the right team. They need to work extra hard. We know that we still have matches ahead. Club mar Al Hilal no mako thuolo mokwongo e lig maduong' mar Saudi Pro League no logo nde ariyo kuom achiel gi club mar Al Qadisa tugo mano bagi bwa ma Danam.